Belegi mpaka manyien kani jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki olando ni tim lokruok ne obila mag tesend obila ma Isebania kama oting'o mago matayo gi duol mar KRA bende mago marito chenro mag duol ma ochung' ne ng'iyo rang'eny mar mwandu ma en KEBS. Kindiki ne olimo Isebania bang' tulo manyocha omuoche kind jopiny kod obila. Jafwambo marwa George Juma miyo ler mar wachni. Kinde ma jumbe ariyo mokalo kosebedo gego mag Isebania e sub-county ma Kuria West. Onge mar kweni osebedi ka ikelo kod rochruok mag arita kwe e bomano kaachiel kod rakruok mayande ne obede kind obila kaachiel kod jopiny manowe ka ji 5 ne owito ngimagi. Juma ma okalo oganda ne obago ng'anyo e boma Isebania ka gikwedo obila kuom rochruok mag arita kwe. Jopiny bende ne omonjo tesend obila no ma Isebania gino mane okelo tho mag ji 5 ka ji 3 ne oyudo hinyruok. Kaka okang' mar kelo kwe e gwego mag Isebania, jatend migao mar arita kwe pacho kae Kithure Kindiki ne olimo gwego mag Isebania kendo bedo kod romo kod jotend arita kwe kaachiel kod oganda. Maafisa wote wa vitengo vyote na idara ya serikali ya Kenya lazima tuweke bidii kazini, tuhakikishe malalamiko ya wananchi ambayo yanahusu huduma zetu kwa wananchi hayafiki kiwango ya kutuletea hasara kama ile hasara tumepata hapa Isebania. Kalore kod ywak mane oganda gwego mag Isebania ne ogolo mondo loki moko kuom obila magi wacho ni ok tie yono makare, jatend migao mar arita kweni ne ogolo chik mondo loko obila duto e gwego mag Isebania. Tumehamisha maafisa wote wa polisi wa kituo cha polisi cha Isebania, vilevile maafisa wote wa idara ya ushuru, maafisa wote wa shirika la ubora wa bidhaa, maafisa wote ambao wanashughulikia mambo ya bidhaa bandia, anti-counterfeit agency officials. Eseche makoro ne ogolo chik mondo koro loko obila, jatend migao ni mar arita kwe komachielo bende ne ochiwo chik mondo tim apedha ne jopiny manomonjo tindo obila no ma Isebania kendo koro kaonegi okang' mar chik. Wale ambao waliingia katika kituo cha polisi na mawe na silaha, tutafanya msako wa kimataifa kuhakikisha kwamba tumewatia mbaroni, wamepelekwa mahakamani, kwa sababu hatuwezi kukubali nchi yetu kusoroteka, kwa sababu leo kituo ya Isebania itavunjwa.